Jaod bura ma Suba South Caroli Omondi onyiso duond bura mar ODM mondo mi owe sando jood bura maromo aboro mag duond burano ma yande ne otimo limbe e kar jot mar jatend piny Kenya. Karoli wacho ni jood bura mamoko moingo 18 mawuok e gwenge ma Kaluo bende osetimo limbe ne jatend piny Kenya e yor apanda kendo pok ji olose kata matin. Owacho ni jood buragi osebedo ka pondo kendo lidho kadhi timo romo kod jodito mag sirikal mar Kenya Kwanza nikech gin kod luoro ni ka gidhi odiechieng' alanga to ibiro tisgi ni andhoga. Nitie ji mang'eny madhi ka sirikal kocha to gidhi gotieno. Nitie mago sime. Nitie mapondo mok dwa dhi adhara. Ging'eny, ging'eny mohingo wa joma dhi adhara gi. Ging'eny kabisa. Ma kata wan be nwabuok ka nwadhi kocha tinyiswa ni ng'ane gini nyo ni ka nyoro, ng'ane gini nobiro ka, ng'ane gini go sime dwa biro ka. Wan be nwabuok abuoka ni to kare ang'o mosebet ka timore. Koro mano to timre kuro, ng'ato timo atima gima nie pache. Lakini wan wawuok ni wadwa manyo gik moko manyalo konyo jopiny. Kendo kaka ng'ama omi telo gi kikatiba. Wan kwadhi kuro ok wawach kode siasa. Waonge gi mpango moro ni wabro dhi e UDA. Mano ok plan marwa. Joluo ma odhi e UDA gin e gisedhi e UDA moserwaknegi kondo. Wan waromo kode kaka koro ker mar Kenya. To wawacho mana kode weche maendeleo. Ka wakeyo tenge mago mag